ni jatend piny Kenya no singo numeto mar osara ne momiyo koro wacho ni oyo wan ng'anyo mora mora makwedo paro mar chikni kik wadhi kaka nyoro nokoneni kiwe jatend piny wan e labor center machielo labor center machielo makata weche miywago mag NHIF gi abani mano bisenjo ka ng'ur nitie donge nye wakete Kisumu gi jotelo mag NHIF mwawacho ni kik utem weuru mondi gini udwar iknigo mage dialogue masani dware piny ka igeni sani nyalo dhi kama nyithiwa ma riembo pikipiki nitie to gigo wiye wach 3%. Ingeni 3% ni ochomo josara. To kipime to yuto mare maduong' dok kuom ng'amonge ang'ono ng'amonge tich ng'amonge osara to ng'amonge osara no emosi nyisi kaka mondo go uwi e wach 3%. Iparo no go wino riek koso kia tungo kia koro anta neno ni yo mwa chomo go gik moko masani be kora gole nat Uwii mamako pinya mako ndara okbikonyo structures maga mag union gima dwa tiyogo magima nyalre mondo nyalre gima ok nyalre wadok chien to wayudo nang'o mi ok do nyalre mani ng'ena wacho gi chir malich ni wacho ok nyane ndara mondo adhi e parliament bedi nyo giluonga ok nyane